ot mar jatend piny Kenya mano State House mano ma Nairobi kae kama William Ruto kod nyawadgi Yoweri Museveni loso. Oluonge kata ni Tiny Rock. Otin nyakwar Ramogi Jowang'. Kida pimo kaka Migingo Island rom, ing'e pap Bilano jiwo apime gi pap mar Old Trafford. Dong' mani ogo ng'ato kawuono to kata ka gigocho piny Amerka. Koro mae e chula ma Migingo. Nyakwar Ramogi Jowang' kirange en nus mar pap mano mar adhula migoye. Koro ka in part mokwongo koni kamuloye kapok ichopo e dier pap, mano e size mar Migingo. To osebedo kacha kokelo wich bar ne pinje ariyo, piny Uganda kod piny Kenya kama entiere kacha. Kenya koni ong'e maber ni entiere kaunti ma Migori kendo entiere Jatike. Tin mare kama entiere kacha achiel kachiel. Billion achak kodi kar ka. En gima osekelo wich bar mathoth ahinya. Tiwinjo kanyo Museveni obedo piny kod Subaman. Subaman ing'e ni en Mbadi. Mano e jatend migawo ma Suba mane nitiere e romo ma kamano. Winjruok ma kama po nono dhi kelo fungruok kendo ber ngima jogo mosebedo kacha ka ywak ni ka iwacho rech thoth mane chula ni ma Migingo. Erokamano. Awacho ni en nus mar Old Trafford. Koro en a seven aside, igoye en a seven aside. Kamano. Koro mokwongo waseneno titles mang'eny mag kidescribe kodo chula ma Migingo. Aparo ndalo moro jo Al Jazeera nowacho nu the little war in Africa. Koro en little rock, nitiere titles mang'eny mosebedo kodo. To bende nitiere bende joke ma aparo ni Museveni nowacho e higni mokalo ni Migingo is in Kenya but the waters are in Uganda. Uganda. Yeah, to bende tekne pekne man kanyo no ok en kata ma Migingo. Gima kelo ga lweny maber kanyo en mar rech mantiere around Migingo. Sana sana kadonjo side ma Uganda. Nikech jo Uganda wacho ni bwana teko ma jo Kenya nikodo samodonjo kadwa lopo to lopo alopa kabisa. Amor ni nitiere sani framework no ma miyo jolopo ma Kenya nyalo lopo maonge kod luoro. Joma ng'eny osemak, joma ng'eny osebedo frustrated. Antiere bende joma Kenya mosemak bende mantiere Uganda e cells ma Uganda ma pok oluw bende omak to ji ok ong'eyo ni omakgi otwegi koro koro presidents ariyo gi osebedo ka gin kod relationship man machiegni sana. To king'iyo gima ne bende nyalo miyo Kenya bed kod lweny kod Uganda osemina bedo Migingo kende. Other borders wasebedo ka wanana watiyo atiya maber. Migingo ni ema osebedo ka nene bedie lweny between Kenya kod Uganda ne dobedo Migingo. So hope mare en mana no nitiere framework ma en beyond the current leaders. Nu sama wan kod leaders mobiro manyien to kendo wa renew conflict mosebetie e Migingo. Onego bed ni nitiere framework ma wacho ni we are one people to kamani kaka wanyalo lopo mondo rech ni okonywa for the longest kik bed ane ni lopo kawuono to after 5 years mano e bet ywak ma Uganda osebedo kodo nu kaka walopo wan walopo alopa kata bed mana omena wakawo wiu waywayo ngege waywayo gimoro amora madibed ni yweyo i pi kanyo wan wagolo te to ka nitiere framework manyalo bedo ni kamani kaka ilopo magi e size mag rech monego bed ni wagolo e pi kanyo to nyalo miyowa a lasting solution. Uganda en achiel kuom osiepewa jobathwa neighbors magwa mosebedo kwa trade kodwa maber ma ok onego bed ni wach ma rech wach ma Migingo nus mar pap miyo wabedo ka wayware jo Uganda mang'eny mantiere e Kenya jo Kenya mang'eny mantiere e Uganda matimo ohandni mopogore opogore nyaka madongo koro ka leaders obedo karachiel bo make sure no our little war in Africa obedo koro little peace ma gero jo Uganda to gero jo Kenya ber to mano ema bende ber ga ka nitiere relationship koro aparo nu jogi ji ariyo gi jotendwa ariyo gi nyo tiyo kod relationship margi ma gisebedo go maber mondo gi make sure nu Migingo ber to bende wang'eyo ni geopolitics politics magore e Kenya sani areas ma magwa mag kaluo en area of interest mar president marwa koro nyaka make sure no streamline gimoro amora manyalo betie ni nyalo raise manyalo raise kod oduondwa to koro kanyo yudo nafas mar bet piny kod Museveni achiel kuom gin mana duoko wacho ni wan sirikal ni untie abro protect u kwa hali na mali kwa maji na kwa ground. Erokamano. Erokamano ahinya.